Dhi apaya ichak tich to ang'e ni mano ok owinjore to in achiel kuom jogo mabende neno ni jo apiko bedo kod arita makare e ndara kacha joma chalo kama kono kaonegi chik mane in kaka jago mochung' ne ritruok mar jo apiko kata jo bodaboda e apaya. Kabisa wach miwacho no en wach ma wasebedo ka wa zero in kabisa mondo make sure ni jo mariembo pe ng'eny gin joma olony kabisa to gido training to gin gi license to kan license kende license to gi insurance gigi te wasebedo kwa timo analysis just to make sure ni kila ja boda mani apaya nigi gigi but boda from a pronouncement mano bedo given gi minister mochung ne interior last time bana Matiang'i ni every boda yaka bedo organized in a sacco gechili boda ka ogine sacco bedo ma tax fuatilia ja boda kechi they are very porous mondo kifuatilia one boda rider and teach ma tax sana kechi ibo yodani in this place Kenya and the other side lakini kagine sacco ibo ngi from every area magitiye ni kai ma ibo yudo jo boda at a beach au jo boda parka to gibedo organize how are they registered gimara ko timbre in that area nyocha ni kana Nairobi kai no one meeting ma no ka minister interior bwana professor Kindiki to gi commandant muchung ne wache arita Nairobi kai to wa organize kabisa training one no fuatilia that kate school mora mano makelo problem apaya mwa jitetiyo ina gech ngamani endana police bro ngiyo ken gi license adiero boy do ken gi license give you gi make sure ni any system lakini training